Is osebedo ka tiyo gi ngufu mang'eny e repulsing mar protesters. And maen gima osetim ma waseneno for a very long time. Iyudo ka ntiere ng'at ma is unarmed, ng'at ma ok okel koko mora mora. Tiyudo because of frustration, igo e bunde. Mane gima wan kod Independent Police Authority, IPOA, mondo ng'iyane kaka inyalo kaune askechego okang'. The other thing mabende we also have to appreciate ni nitiere jok ma wuok oko with the sole purpose mar looting. Kendo police gi responsibility momigi gibedo ga overwhelmed at such times. Ni neno ka nitiere police manyigoyo. Ni neno ka nitiere police manilao. Nitiere mama moro ma police manya neno kogo wiye manyo nindo pinyelo. Koro nitiere goons ma have infiltrated the protesters, mar causing anarchy. So in the process mar repulsing them, iyudo there is a lot of excessness in the police. Gimanyalo kwayo, and the law should take its course. Kendo police moyud ka violate their mandate, kata otiyo gi ratiro margi marach, oningo bed kimako kendo idonjo negi. Nikech every person maotimo kosa mora mora, obed ng'anyo, obed nek, obed makosa mora mora, chiko yiene mondo make, mondo tere do, mondo donjine gi ketho. Kosa donjine gi ketho, ibiro kume kaluwore kod gima pend chik wacho. Koro oken gima kare mar police ka ochik elwete kendgi mar nego jang'anyo kata japiny. The best maginyalo timo en ni gimak jogi mondo gidonj negi. Nikech kwan makamagi bende osebedo kata mana ka medre, nikech mana kaka nosewacho ni odiochieng' ma kawuono bende ng'eyo motuo gi manumu kaluwore kod hinyruok gi thoe ma bende noneno. Kata kamano report odiochieng' manyoro bende Kenya National Commission on Human Rights bende nochiwo report ni ji 8 manotho e counties 6. Iwacho ni duto te ma bende notho kaluwore kod hinyruok mano mar magina. Iwacho ni 2 nawuok e county ma Machakos, 2 e county ma Makueni, 1 e county ma Kiambu, moro bende 1 e county ma Nakuru, 1 machielo e county mano ma Nyandarua. Chutho kanyal support police killing. I know nitiere very unfamiliar circumstances, kata very extreme circumstances, my police may be forced to fire a live bullet, especially if there is a threat to his life. But tiyogi live bullet kum jang'anyo ma is not attacking you, ma is not threatening your life. Ingeni nitiere proportionality e loka. Niko poni agoi gi kede, oko winjo inigoya gi nyundo, onigoya gi kede. Kopo ni apadi, okika ubeti mondi chadhago. Koro proportionality ni en gima sani nyakwa ng'iyane ni ere kaka wanyalo tede a police force ka. Kech police force wasebedo gi enmity mang'eny from since time immemorial. Kech police ng'iyo japiny kaka aduine. Japiny bende ng'iyo police kaka aduine. Koro sa magiromo en rakruok. Koro sa rakruok ni weche mang'eny jatimrega. To gimoro achiel manyamor godo ni court nyoto rule in the aftermath of 2024 finance bill protests ni okwab dwaro jok madhi a protest gi civilian kata gi unmarked vehicles for the first time nyoka neno. I think that one is some bila na neno kama gazeti bila bene ni seyo ni nagionge name tags, nagionge moko kum gino roko hoods, moko kum bino roko mask, akade check to wacho nango. Mago teno goal no wachi ni police nyaka bedni in gitag. Police nyaka bedni easily identified. Mako pone otimo makosa inyalo wachi ni my police. Ngeni thothne police marwako mask gi gine magine no ka gitimo timbe njore gi ahinya nikech you cannot identify them. Giketo hoodie nyaka maloko ni koridwa identify negi watch ne to mark it a court. It's something can be very difficult unless maybe a ballistic report or team. Koro it's true they are not yet there, but at least
to a given percentage. The greatest mayhem manebedo ga coast nenga gi civilian police officers gi manendi andhiaji to gi and marked vehicles to gi lal kodi to gi digi tochai. But at least nyoro kwaneno mage streets. Angeni pod we are in progress, and I have a lot of trust in the current cabinet secretary. Angeni with a lot of with a lot of push majo pin push goni, and with a lot of the laws manitiere, we should be expecting a more sanitized system as compared to the system Wasobedo Ochon. We are not yet there, but at least we are making strides towards that place.